Nyanya koro mgajwa ngaparo ni ruruk moro bedo ka kata kamano mos makene joneno kendo jowinjo mawa. We wagura na wach dibe ni mach moro reo rigiji. Neno kagima kowuotho gi tiende nono kokorwako akala lot wange. Paro na ndalo mana watendo. Wuotho gi tiende nono to lot wange. Apadi vioje. Rigathi Godfrey Gachagua thotho pikoro makoro gimora mora madomake otemo mondo maki en chal ni mare oserumo mana kaka nowacho juma mokalo ni nitie jok makoloso e chama e sirikal to mano chali jatend piny oseloso nikech Sudi nyocho paro gimoro ka nitie gimoro timore Kemsa ka yes kane gidonjo to mano wawegi ng'amarie kutigi wiye tinyalo paro kata kwa timo sigana no ka to nitie email mano waneno mano ndeke to email no kanolo to ne duogo ir bwanane Bodmas inyalo paro kata the first PS mano gole tich yes tiwacho ni PS no ena mano timo ng'owa ena mano keto so apa ni Rigathi Gachagua thothopi en kare userumo ng'ata achiel kende madikonye mano William Ruto emomiyo ling mare William Ruto kao ji gi wuora ahinya ni to bende gini ong'eyo mita kama pache kendo dwache an kipenja en pach William Ruto en dwach William Ruto to kendo William Ruto emooro ji ni koro chopo sama koro bwanane nyaka koro wakati mtu size mara ariyo gima Rigathi Gachagua nyaka ng'e kendo kanda mutugo no paro na Siaya ka koro ochakore Governor James Bob Agri Orengo to gi William Oduol Denge to Oduol okone an ne oyiera gi jopiny an na biro no kiera kaka deputy governor kane timo opinion poll ndalogo to no governor ne yudo mna 40 atamalo to kano yiera to namba udhi malo Rigathi Gachagua nyaka ng'e ni jopiny manogo kura ne UDA nogo ne William Ruto kaka president ok William Ruto gi Rigathi Gachagua odimo timo nonoro mondo ng'e ni to jalup ng'ami yiero kaka jalup ni iketo pichane gi nyinge nang'o e ballot paper ok keti mondo ni koro kiyiero tiyiero jogi te iketo nikech nitie jok mane kodi Anto Fred ni to kahero lakini Nyarawila ma jalupne ema hero so ne nitiere gimomiyo sami wacho ni no yiera gi William Ruto utika chiel ichalo ng'ama go kore to koni an co-president abende an mana jatend piny kaka in odhi marach kendo odhi matek to tok kwase wacho mano VOJ tapa ni Rigathi Gachagua onge advisors nikech sani koro dwe achiel kodhi turgi Mount Kenya to gik mowacho ok gin gik makonye Rigathi Gachagua nonego bed no bolore chon moling ka ng'ama tuo mondo ji wacha gik magiwacho wiye gi tento kotima ng'o okodwoki nikech kata kanyi winjo nyoro kanya en gi interview Meru kucha to achiel kuom jomanye interview e jo radio go openje ni to bende inene kanitie lweta Raila Odinga e gini to kori ng'eno chako wacho ni kaponi Raila Odinga nodonjo ka mar mondo giriembwa sirikal to kata gire mar AUC cha bende ok beti mang'owa ok beti maber mano ng'isi ni ng'ama onge advisors nikech san mithothopi kiyudo gimoro madimaki madikonyi leo to ng'iyane ni to bende geni samoro en odundu ting'eno odundu to lewa lakini sami maketi ti mang'o jakori kode minimo
So nonego bed no selling ubet mos owe jomoko timo ang'owa gone lwenjegi ka gin jopiny mowacho ni en godogi to jopiny gi monego timo ang'owa ogo lwenjeni. Ng'ato nyalo gombo ng'eyo ni thothne kowuoyo kuom jopiny owuoyo kuom jopiny man Kenya madiere. To donge ng'ato nyalo gombo ng'eyo ni to kodhi kata mana Kaluo ous agenda ne jopiny ma Kaluo kata ma Rift Valley kata ma Coast. VOJ kanini bende dhano ligi gonywa donge nikech jatelo jok magonye isegago bechgi bing'iyo ni jogi kadhi rempi ni en Dr. Lian Gogo digri 3 kichwa moja mikone ni ng'eni an kadhi e ground to jogi ukona ni abiri koro kabiro iri to negimia ni ng'ato ka ng'ato miya pesa makama. Na neno ka Nyarawela giro timo sigana moro ni en nosego nyaka kwande moko ni kura duto manogo kowuok gatonga mare to ng'ato ka ng'ato ochajo siling 4,000 ineno milerruok milerruok ni ng'ato ka ng'ato siling 4,000 koro kogo kwano tawinjo ni biro jumla siling bilion 8. Yes. Koro nodwaro bilion 8 ni mondo miye ekotim ang'owa ekowuok mondo awene jowadwa VOJ. Rigathi Gachagua ok en jasiasa. Mane gima time. Rigathi Gachagua mana kaka nwawacho ka kanotieko bedo dio to bedo personal assistant to koa kanyo to dhi obedo advisor mar owadgi mane governor. Pok ogo siasa to tok bedo kanyo to yiere tama achiel kaka MP ma Mathira. To ndalo mano yiere MP ma Mathira no temo yudo ka William Ruto bende Uhuru Kenyatta sando. To kane William Ruto Uhuru Kenyatta sando to achiel kuom tich mane Rigathi Gachagua tiyo nene dok Mathira weekend ka weekend wacho ka kithago William Ruto no kogo siasa. Emo mine no loso ka kolosone emo mine no ka gik matime gitime to bendo kia ni gigi opangne bendo kia ni gigi samatimore kama to negatim nango nikech oko ja siasa. Jiro kamano. Kamano. Neno ka gima jomoko